Oyawre nyakwaromoga jwang' en okinyi maber kendo mwarome chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' tich adek tarik 19 dweno mar abich higa mar 2021. Marwake e chenro ni en an Chris Owino. An kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo an kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e oboke mar The Standard en ni surprises and upsets for big three in polls. Ne en buo kod gi honko ne duond buche adek madongo e pacho kae, ODM, UDA kaachiel kod Jubilee e yiero madundo mag Bonchari, Juja kaachiel kod Ruri Ward e kinde mane ochuno obila mondo oti kod iro malongo pigo wang' kaachiel kod mako moko kuom jotelo motenore kod duond buche gi to molo e kar od bura ma Juja e kinde mane lwenyo muoch e kind johera mag duond od bura mar Jubilee kaachiel kod UDA e seche mane ikwano ombulu mag yiero madundo e kar od bura ma Juja. Nyaka sani gima wang'eyo ni en e kar od bura ma Bonchari e kaunti ma Kisii. Duond od bura mar ODM dhi yudo jaod bura mokwongo e kaunti ma Kisii bang' kane gikoso yudo jaod bura moro amora e kaunti ma Kisii e yiero mar 2017 mabiro nikech ODM e yiero mar od bura ma Bonchari Pavel Oimeke ema otelo kalore kod duoko mogol kod duol mochung'ne bago yiero e pacho kae IEBC kae kar od bura ma Juja. Jachung' mar duond od bura mar PEP, People's Empowerment Party motenore kod Moses Kuria Manoko Emburi ema pod otelo e yiero matin mar od bura ma Juja. Mano mar The Standard. Ne en buo kod kihonko ne duond buche madongo mapacho kae ODM, UDA kaachiel kod Juja e kinde mane ochuno obila mondo oti kod iro malongo pi wang' mar thigo johera mag duond buche adek gi e yiero madundo mar ute od bura mag Juja, Bonchari kaachiel kod Ruri Ward. Itoboke mar adek, akia ni paro wer mane ower kod Mwamburi ma wacho ni ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5, wer mar Stella. Koro odiochieng' manyoro kambi mar ndeke mapacho kae mano Kenya Airways ne odhialo Freshly Mwamburi mane owero Stella kane oting'e kendo ofuyo kode kor lwasi kaka nyadhi kuom wer mane kowero go Stella. Kata kamano ne oko Mwamburi ne ok kod Stella mar nikech Stella ne ok oyudo. Ne ok oyudo Stella kendo ne oyudo jaode machielo miluongo ni Dorcas Nduku. Prince Inda Unyandare wacho ga ni hera remo. Mwamburi ne owero Stella, ne ohero Stella gi chunye te. Lakini kata kamano, like the fate would have it, ne ok oyudo Stella. Stella ne odhi kod Japanese, en oyudo Dorcas Nduku kendo Kenya Airways nyoro omiye nyadhi mar ting'o kod ndege mar Kenya Airways e alwora mar Mombasa kod min ode miluongo ni Dorcas Nduku. Ang'en kama ne entie ne owacho ni mane bed Stella. Hera remo nyakwara mugi. Itoboke mar 4, duond od bura mar ODM dhi yudo jaod bura mokwongo e kaunti ma Kisii bang' kane gikoso yudo jaod bura moro amora e kaunti mar Kisii e yiero mokalo. Mabiro kalore ni jachung' mar ODM e yiero matin ma Bonchari constituency Pavel Oimeke ema pod otelo nyaka sani e duoko mane ogol kod duol mochung'ne bago yiero e pacho kae IEBC. Jachung' mar duond od bura mar ODM e yiero madundo mar kom od bura ma Bonchari Pavel Oimeke pod ema otelo kalore kod duoko mogol kod duol mar yiero e pacho kae IEBC. Kendo mano dhi nyiso ni ODM ogoyo jatend migawo mar arita kwe mapacho kae Dr. Fred Matiang'i kod duond od bura mar Jubilee piny kata doko ne iwacho ni Matiang'i ne otiyo kod apisas mag loch mag nanga kata political kata provincial administration kaachiel kod obila e sando jachung' mar ODM. Kata kamano jachung' mar ODM Pavel Oimeke ema pod otelo kalore kod duoko mogol kod IEBC. Itoboke mar 5, jachung' mar People's Empowerment Party mano duond od bura miteno kod Moses Kuria mano Mwamburi kata Koimburi ema otelo e yiero madundo mar kar od bura ma Juja
kendo ODM jachung' mar duon od bura mar Jubilee, manyiso ni Juja idhi kawo kod ja Pep mano duon od bura mitenore kod Moses Kuria, ka ODM to dhi kawo od bura ma Bonchari. Ito oboke mar 6 nyaka ito oboke mar 7 loso ewi masira mane jowuoth yudo kalure kod onge mag geche e pacho ka. Ito oboke mar 8 loso mana ewi traffic jam to moloyo e wang' apaya ma wuok Nairobi kochomo boma ma Mombasa. Ito oboke mar 10 loso ewi duoko mag KCSE kaka jopuonjre maber monotimo maber e pacho ka. Ito oboke mar 11 riwruok mar siasa mar One Kenya Alliance iwacho ni sani koro chiegni tieko chenro mar pogo telo e kind jotelo 4 mag One Kenya Alliance mano Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Gideon Moi kaachiel kod Kalonzo Musyoka. Riwruok mar One Kenya Alliance chiegni tieko chenro mar pogo telo e kind jotelo mage Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Gideon Moi kaachiel kod Moses Wetangula motelo ne tiyo kanyakla e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke kama Frank Ouna ema ne ogwel ka jata kweth manyien mar klab mar Mathare United bang' kane gigwetho oko Salim Ali kaka jata kweth margi maduong' kalore kod duoko marach magisebedo ka giyudo e kinde machien. Mano nyiso ni Frank Ouna koro e japuonj maduong' mar Mathare United kendo dhi kawo kar Salim Ali mane oteng' lwete mogo odiochieng' manyoro. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyimo oboke mar Daily Nation en BBI court drama. BBI court drama. Odiochieng' manyoro Attorney General mapacho kaya Justice Paul Kihara Kariuki ne ogolo bura mane ochwalo nyim doho mar High Court mane kwedo bura mane ong'ad kod joyal buche 5 mar doho no mar chungo timo lokruok ne pend chike mapacho ka eko kale bill mar BBI. Ne ogolo bura makamano kendo chwalo bura makamano mar kwedo chenro mar chungo timo lokruok ne pend chike mapacho ka doho mar Court of Appeal. Manyiso ni Attorney General ogolo case mare e High Court kendo chwale nyaka e Court of Appeal kama kwedo kod bura mane ong'ad kod joyal buche 5 mag doho mamalo mane ochungo chenro mar timo lokruok moro amora ne pend chike mapacho kae kokalo bill mar BBI. Ito oboke mar 3 ne en lit e kinde ma ne miyo moro mane onego chuore, miyo ma en principal mar secondary moro e county ma Nakuru ne ochwale nyim doho kuom kod ketho mar nego chuore milongo Miss Jane Mudhoni. Ne onego chuore tarik 18 dwe mar 2 higani. Kata kamano kinde mane ochwale nyim doho, nyathine manyako ne oywak kawacho ni litne sana ni wuongi ne onegi kod mingi. Kata kamano kopo ni doho oloro ni mingi e od ang'ech to wuongi bende odhi oiki to gidhi bet marach, gidhi bedo kiye, gidhi bedo maging'o kod jonyuol matayogi kendo madhi ritogi. Ne okwayo judge kata jayal buche mondo ong'wone mingi kuom nego wuongi, nikech kopo ni mingi bende otwe to wuongi nosetho, gidhi bet maonge kod jonyuol. Ne en gima lit kendo ne oywak wacho ni ogombo sana ni mondo wuongi oyud ratiro nikech mingi nonegi, lakini kopo no otwe mingi to wuongi be nosetho, gidhi bet magionge kod jonyuol. Ito oboke mar 4 Attorney General mapacho kae Justice Paul Kihara Kariuki ne otero bura mar kwedo ondamo mane okaw kod joyal buche 5 mag doho mamalo mano High Court mar chungo chenro matimo lokruok ne bill mar BBI e pacho kae. Ito oboke mar 5 kweth motenore kod jalup ker William Ruto otamore chenro moro amora mar thicho oko ker Uhuru Kenyatta kalure kod bura mane ong'adi kod joyal buche 5 mag doho mamalo mane owacho ni inyalo thich ker oko kuom ketho chike e kinde mane oloso BBI task force. Jotelo kata jood bura motenore kod Ruto ne owacho ni gionge kod paro moro amora mar thicho oko jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kendo ne gitenore kod paro makamano. Ito oboke mar 6
Dwaro mar loso duond od bura achiel mag oganda mawuok e gwenge makadho wadh nam chumbi ne ogore e Luanda bang' ka jo od bura motenore kod Gavana Ali Hassan Joho kaachiel kod jalup jatend piny owacho Uhuru William Ruto ne otamore paro makamano. Dwaro mar loso duond od bura achiel mar oganda kata mag oganda modak e gwenge makadho wadh nam chumbi ne ogore e Luanda bang' ka jo od bura motenore kod Ali Hassan Joho gavana ma Mombasa kaachiel kod jalup ker William Ruto ne otamore paro makamano, paro ma ichwalo kod gavana ma Kilifi Jeff Amason Kingi kaachiel kod miwacho ni jodito e piny owacho mar ker Uhuru Kenyatta. Ito oboke mar 7 lose wi kwan mapiny mag oganda mane owuok mar goyo ombulu odiochieng' manyoro. Iwacho ni kwan oganda mane owuok mar dhi goyo ombulu odiochieng' manyoro e yiero madundo e od bura ma Bonchari kaachiel gi Juja ne en piny moloyo ka ipimo kod yiero mamoko e kinde machien. To gima wang'eyo en ni jachung' mar ODM e kar od bura ma Bonchari Pavel Oimeke ema pod otelo yiero madundo ma Bonchari ka jachung' mar PEP mano duond od bura mitudo kod jaod bura Moses Kuria bende pod ema otelo e kar od bura ma Juja. Ito oboke mar boro lose wi chenro mar gero SGR e piny Uganda kama koro gidhi loso SGR margi. Ito oboke mar 9 duol mochung' ne ndiko jopuonje pacho kae Teacher Service Commission TSC dhi miyo jopuonj man kod diplomas e sekondar ma pacho kae promotion. Duol mochung' ne ndiko jopuonje pacho kae Teacher Service Commission dhi miyo jopuonj man kod diplomas e skunde mag sekondar promotion e thuolo mabiro. Ito oboke mar 10 katieko ito oboke mar 10 en ni kwan oganda madhi nyime kod gamo midhusi mar COVID-19 e kaunti ma Kisumu kaachiel kod alwora mar nam Lolwe oidho malo. Kwan oganda madhi nyime kod gamo midhusi mar COVID-19 e alwora mar nam Lolwe mano counties ma Kisumu, Nyamira, Kakamega kaachiel kod alwora mar nam Lolwe iwacho ni sani koro oidho malo moloyo kendo ma osemiyo migawo mar thieth e pacho kae luoro mokalo kendo ma wamedo jiwo oganda mawuok e alwora mar nam Lolwe counties ma Kisumu, Busia, Kakamega, Kericho, Siaya kaachiel kod Migori wabed motang'. Midhusi mar COVID-19 mawuok e piny India ni nego oganda nyowuoyo kendo wakwayo mondo ubed akicha ulu chike mag kedo gi midhusi mar COVID-19 kech COVID-19 mawuok e piny India masani koro goyo tach e county ma Kisumu ni oken tugo jokanyanam. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Aneno ka director mara nyisa ni thuolo mara orumo e studio koro walidhni kuom dakika achiel. Oboke mar The Star thor mara wacho ni oboke mar The Star lose wi mibadhi mar yaw kata mar dam mar Kimwarer mane itudo kod jatend migawo mar omenda machon mapacho kae mano Henry Rotich kamiwacho ni ne piny owacho kata duol mar Kerio Valley Development Authority mano duol mono chung' ne chenro mar kongo dam mar Kimwarer Aror ne okoyudo omenda maromo bilion 3.6. Omenda maromo bilion 3.6 mano onego beni tiyo kodo e gero Kimwarer dam ne okomi duol mar Kerio Valley Development Authority mane duol mane ochung' ne chenro mar ng'iyo gedo mar Kimwarer dam e mibadhi mano omiyo jatend migawo machon mar omenda Henry Rotich ogweth oko. Ito oboke mar 2 lose wi yiero madundo ma Bonchari kaachiel gi Juja. Ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5 loso mibadhi mar Kimwarer Aroro dam kama iwacho ni omenda maromo bilion 3.6 ne okoter e bengi kata e accounts mag Kerio Valley Development Authority mano chung' ne gero Kimwarer dam. Ito oboke mar 7 lose wi gimomiyo jatend piny owacho Uhuru Kenyatta dwaro moloyo ombulu ewi bill mar BBI. Gimomiyo jatend piny owacho Uhuru Kenyatta dwaro moloyo ombulu mar paro ewi bill mar BBI. Nyakwara mogi mano bende makelo wa giko nonro mar Oboke odiochieng' ma kawuono kanyalo lero ni alera ni nyaka sani e yiero madundo ma Bonchari jachung' mar ODM Pavel Oimeke ema pod otelo ka e yiero madundo mar od bura ma Juja jachung' mar PEP mano duond od bura moten kod
jaod bura Moses Kuria bende ema otelo e kar od bura Majuja. Karuoth oriti kendo rita twarom kendo odiochieng' makinye. Law Director mara Josephat Wunyakat, nyinga Chris Owino, kendo wakuoyo ni odiochieng' makare.